Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jochiw thieth e kaunti ma Migori ochungo ng'anyo margi mar ndalo 11 bang' tend kaunti no yie mar chopo moko kuom dwachgi. Winjruok ma kamano obedo tok romo ma bende nokelo kanyakla riwruok mar nurses go gi piny owacho mar kaunti no ma Migori kuom seche moheo 4. Kowuok kaunti ma Migori, Jojuma miyowa ler mathoth ewi wachni. Bang' bedo kod twak kod tend kaunti ma Migori twak mane okawo kinde malosi chang'wen, nurses ma kaunti ma Migori mandos bede ng'anyo kuom kinde mandala 11 mokalo. Giko to chungo ng'anyo kendo yie dok e tich. Chungo ng'anyo biro bang' tend kaunti ma Migori chopo moko ndoro mag nurses mando miyo negi dhi ng'anyo ni thieth kichiwo gi nurses chakre kawuono dhi dok mbele, kendo wakwayo nurses waduto te mar Migori County ni mondo dog e tich e seche mag 24. Gidhi ng'anyo to wasebedo kuwuoyo kendo adwoko ne gero kamano ni odiochieng' ma kawuono watimo winjruok e weche manyocha gidwaro, kendo weche gi endi wadhi chako timogi. Moko nitie manyocha wachako timo tich abich mokadho ka promotion letters barupe gi mag promotion osechako wuok. Jagoro marwako man nurses e kaunti ma Migori Ezekiel Mbira mane wuoyo bang' romo margi kod tend kaunti ma Migori ne wacho ne gichungo ng'anyo nikech mokuom gigo maende gidwaro mondo tend kaunti ma Migori kod timnegi koro osechopi ka moko bende tend kaunti ma Migori osingo timo. Wachungo ng'anyo ni kaluwore gi weche mosebedo ka thago nurses mag Migori mar promotion. Kawuono employer osechako chiwo kang' kendo osechako chiwo ranyisi mar ni nurses mosebedo ka nitiere job group moro kuom higni mathoth osechako yudo barupegi. Mbira wani moko kuom dwaro margi mapok otim kod tend kaunti ma Migori bende gichopo winjruok kendo gikete andika ne ibiro tim kod tend kaunti ma Migori e kinde mabiro. Kaluwore gi weche mar return to work formula mar 2017, sirikand Migori oyie gi nurses e dwarogi ni gibiro chiwo chenro machal kamano kendo chudo duto te maluwore gi winjruok manotimore 2017 no bobedo ka gichulo. And hopefully by tomorrow all the nurses who are due for promotion shall have received their letters, because we received information from the board that quite a number of them had been signed, and even the signing was continued today. Other grievances mentioned earlier, we have set timelines beginning from this financial year and also other subsequent financial years, whereby we are going to put the money in the budget. Jatend migao mathieth e kaunti ma Migori Kalibo Pondi kod jakom mar kamiti mathieth e od bweno ma Migori Tobias Okelo ne osingo ne gidhi keto omenda mar chopo dwaro mag nurses. Wachiwo kendo assurance ni kaka watimo winjruok e andika, sirikal mar His Excellency Dr. Chila Yako osechung' kod jotich ahinya jotich matiyo osiptal, kendo wechego wabro timogi mana kaka ondiki kaluwore gi telo mar His Excellency Dr. Chila Yako. Duto mane giwinjore ma osekete tim dhi bedo kare. En gombo wa kendo en dwaro wa pile ni joge wayud thieth mana kaka pile wadwaro kuonde ma wantie, to bende nyaka wachak wadwagi wagudu wang'e welfare mag joge wa matiyo machiwo thieth. Koro kane wayudo kendo wawinjo ni nurses wa koro yie mondo mi odog e tich, en moro makende. Wang'eyo ni supplementary budget biro mbele ka. An kaka jakom mar health my assembly ma represent the committee mar health sani, anyalo assure the team both the department to gi jotendwa mag nurses ni kamano biro mowinjore gima ne owinjoruno manie budget no, wabiro lobby mondo mi wakal mondo joge wayud hakigi kaka owinjore, so that kik wakos ma wawe moko wamiyo joge wa thieth makare ma owinjore. Okang' ma okaw kod nurses ma chungo ng'anyo okelo fuong'ruok ne oganda ma yande manyo thieth e stendego mag piny owacho mandos biro kok yudo thieth nikech ng'anyo mar nurses e kinde mandalo 11 mokalo. Ne Nyakalondo Maramoiko e kaunti ma Migori, an Jojuma.
Jochiw thieth kata riwruoge mabende ochung' ne jochiw thieth e pacho kae oseyo mokalo piny owacho kokalo kuom migawo mar thieth ewi deko mar ndiko e tich jochiw thieth mabende osebedo katiyo e bwo chenro mar Universal Health Coverage kotelnegi kod jagoro maduong' mar riwruok mar jochiw thieth mano laktar Devji Atela giwacho ni jochiw thieth go mabende osebedo katiyo e bwo chenro mar Universal Health Coverage osebedo kakale midhiero mathoth kamoting'o deko mar osachgi kanyakla kod tiyo e alwora ma ok ne kare. Verifications at the head count that is being done. It should not be done in perpetuity. It should be completed. These UHC staff should be on the PNP and should be working with their wages. There is a trend in the country where salaries delay in the months of June, July, and August. Today we have over 40 counties that have not paid June salaries and July salaries. If these salaries are not paid within the next 7 days, then you should not expect doctors to be in the hospitals. The biggest impediment to universal healthcare in this country are private insurance companies.